on site. Charles Owino likowa manyoro MCAs nyotulo oko kaka speaker mar od bura ma Migori wacho ni chenro no ne ok otim e yo makare kendo notime ataro mar chik kapod oparo okang' modhi kawo. George Juma notwa kod likowa kendo miyowa ripodno. Tich mar Owino likowa mar medo dhi nyime kaka bedo speaker mar od bura ma Migori bang' MCAs tule oko odiochieng' manyoro koro nitie rapim bende duoko mare dhi bedo kinde ma ndalo 7 ka ochakore odiochieng' manyoro. MCAs ma Migori ne omiyo Owino likowa ndalo 7 mondo koro chwal ywak mare bang' tule oko kaka speaker margi. Likowa wacho ni oparo okang' modhi kawe kinde ma ndalo 7 ma MCAs ma Migori koro miye mondo chwal ywak mare e od burano. Poda contemplate, poda rito paro atugo gi pacha biro miya gima biro timo machiegni kapok okindalo 7. E seche ma pod oparo okang' modhi kawo, likowa wacho ni ne ogole oko lemono ma speaker ka okluwe kod chik mag od burano. Office to jogo biro lo office kono ni gidwa namla megi pesa ma pok giyudo since December. Ka explain gine pesa mimiyo uting'e ni an ok achiw kase sign kodhi kose chiwe to dhi ka COB ema kele pok ni waseoro to pok obiro. Petition no nego be ni miyo clerk kaito clerk ore house business committee kaito ikete order paper mana no kotimore. Okwedo weche mane owach kod MCA ni ne ogole nikech ok oti makare kod omenda mar od burano kendo ok osebiro kawo tayo od burano e yono makare. To ka oket pesa ya budget koro jo budget ke mang'e kaka otiyo kode an dang'e nade speaker ding'e nade ok follow every budgeted votes. I don't follow. Ok ang'iga ok en tija be mar ng'eyo. Tulo oko likowa okelo paro mopogore opogore ka okumo oganda e kaunti ma Migori. Speaker golo speaker Migori ka ok en maendeleo moro amora. En mana kitamori mi MCA contract tigoli. Kata ko kichulo masangwenya mag kaunti tigoli. Koro in kidwa ni tichule MCA. Maendeleo werigo in chule MCA ok bigoli. Atkopo ni mago e allegations mano ket kuom speaker ni speaker mane tamo development biro ne jopiny kogole to wan waneno kaka jopiny ni onge shida moro amora. Moko kuom jodak e kaunti ma Migori wacho ni gombo margi en ni maino ma MCAs tiyo godo thulo oko speaker bende makoro nego bed maino magitiyo godo e chwalo dongruok ne oganda. Koro bago wan kaka jopiny ni kiny ka kiny assembly to effort magigo godo koko assembly ne ok wawache ni impeachment rach kopo ni gimoro timore marach but wadwaro ni effort magikete assembly seche magi impeach ng'ato do gikete effort ni bende e kelo nwa development wan kaka jopiny mondo mi chieng' moro be ka ilando counties mokawo namba 1 in terms of development to wayude ka Migori e namba 1. In assembly giketo mana kar lweny made gini ginyaketo nwa kar tich ma jopiny yudo maendeleo gino ne ber. Jopiny bende wacho ni gombo margi en ni kuyo bedi od burani ma Migori ka gimedo ni ok gimoni kinde ka kinde od burani ma Migori osebedo mano mantie kod ywaruok. Compare kata mana migochwa kaendi gi counties mamoko iyudo ka Migori kaendi koko osebedo mang'eny sana koro ok wang'eyo ni to en mana ena personal interests moko ema bedo koso giwuoyo kata gitimo gigegi in accordingly or in accordance with the law. Wan wadwa ni kata ka MCA dwa ng'atgi giketi ok ni omigi speaker kaya malo gine magiyier ng'atgi maginyatiyogo. Bang' thulo oko likowa MCAs ma Migori ne oyiero jalup speaker mar od burano Matthews Chacha kaka speaker mako jolo ka koro sani giwacho ni geno neno lokruok e od burano. George Juma, Ramogi TV, Migori.